Johala maromo chiko e kar dak mangumba mayudore Kasarani olalo mwandu manengo gi poko yangore tok mach maduong' wang'o dukni gi odiochieng' ma kawuono. Johala go wacho ni nyalo bedo ni majno ne ochak gi joma poko yangi kaluwore ni dakika matin tok mach chako ne gineno ng'at achiel ka ringo koa kuom mach kuma na mach ochakore godo. Gidwaro mondo obila otim nonro ewi majno ka giwacho ni ne gichano mano mar dar kanyo e dwe manyien mano mar ariyo. Materials za watu pia zimeenda. Hapo ndani nilikuwa na machines 2 zote zimeenda. Na hapa mimi sina mali pengine pa kufanyia kazi. Hapo ndio nilikuwa napata mapato yangu. So sina chochote, nimebaki hivyo vile unaniona. Uchunguzi fanyiwe tuone ili tupate haki yetu na tujue shida ilitokea wapi. Kopogore gi manya korom gajwanga tire county makisi kama nyithindo moheo 1068 mantiere skunde mag nasari e county makisi